osebedo kayudo duoko makare kendo nolal odok e lum mahumba gi chal ka gima ne olal higani ochako orieny tok duoko manogol mar KCSE mane otim higa ma 2025 mane kaunti ma Migori. Jojuma Mioler. Duoko mar penjo mag sundego mag sekondar mari magare ko pare kod bich okelo buonjo ne moko kuom sikunde madongo machon humgi ne oselal nikech duoko marach mag penj. Moko kuom sikundegi manyingegi ne oselal kata pacho ganda bang' dok e lum ma oting'o sikund nyirino mar Migori Tidede, Moi Nyatike kod kata sikund yawuoyino mar St. Pius Uriri. Sani ka iwuotho inyalo winjo ka igoyo mbakane nikech duoko ber mar penj mar 2025. Target mar nyithindo ma last year ne en 7.5. Koro giyudo 8.1 mamano is an improvement on target mean margi. Kundi ni ogika nikech change of administration, board of management mokel manyien. Ingeni kane warem, it was not even motivating us also. To kane improvement ochako bedo. Nyanyuoni japuonji mbina no at least igen encourage mapuonyo nyathi every time. Sikund nyiri ma St. Mary Tidede mande umbene oselal kuom ranyisi ne domin mar 9 e piny maduong' mar 2025. Ne wayudo ka dede bet ni piny to ok nadala umu ng'ato nikech ne en piny, koro nakawe kama ne entiere to wachako mondo wati matek gi jopuonj mane wayudo. En duoko mokelo geno ne jopuonjre kaachiel kod jopuonj e skundni kaka ilero kod japuonj maduong' mar skund sekondari mag Tokonjo mosebedo skundni kuom higni 6. 2023 ne wan gi min mar 6.8, 2024 ne wadhi gi min mar 7.8. Koro wasebedo kwa improve kamano. Mang'eny ne ok ohero skul mar Dede. To kochakore 2023 ka koro results improve to waneno ka attitude mar ji paro ma ji nigo lokore. Caroline Ogola mosebedo japuonj e skundni ka ochakore e higa mag 2008. Wan jopuonj mane opuonjogi e sikundni duto ne oseringo ka wuok e skul kendo dhi kamachielo nikech duoko marach. Jomoko noseweya nadong' ka, but because of the passion I aspire that one day I must leave Dede a better place than I found it. Nasegombo nadar, but bang'e ka lokruok nosebedo administration to nan gi geno. Ogola wane higni mamoko machien mokalo mokuom jonyuol kaachiel kod ji ma odak alworano mar skul mar Dede ne osebiro penjo gimomiyo skulno ok tim maber. En gino mowacho ni kaka jopuonj yande osebedo ka miyogi paro mathoth ka bende koro wang'negi mor ka skul bende yande osedok piny e lum koro nyaka sani sulwene koro chako rieny. 10 years ago could come at the gate and dance for us, so that one was also motivating factors. So we kept on wondering what do we do to improve this our performance so that we avoid the shame. But then performance can dok piny, population ochako dok piny between 6-5 kaka neiga the performance obedo ka improve kalure gi teamwork ma jopuonj to gi strong guidance and counseling and also working together with the community. Sikund yawuoyi mar Moi Nyatike e sub county no Nyatike e kar dwe mar 1 mar 2025 yani nitiere mana kod kwan jopuonje mar 10 kende ka skul ne chalo mana gunda. Kata kamano bang' nyakalondo mar Moi kaachiel kod TV ne omiyo sikundni ne yudo kony kowuok moko kuom jotelo kendo kwan jopuonjre ne omedore higa mokalo nyaka jopuonjre 250. Kano miya barua nadhi Moi High School Nyatike. That word high school nang'eni skul moro maduong' kabisa. To kana biro ka ayudo ka nabuok matin. Lakini ok nabuok no kanya tiyo, nabuok mana with the kind of environment. Moi Nyatike skunde ma Nyatike ka they are the best schools ma in our era mogolo ji mang'eny kabisa. Koro ne wawacho ni nyithindwa ma watero oke mwachako go ma at least nwa register nyithindwa manosowe school nwagolo gi weche mag mining modo gi Moi Nyatike na sponsor nyithinda 15 kaka MC ma area nyithindo mane wuok area naka manwa kawo nyithindo mano osawe school because of challenges mag school fee. Ka opogore kod medruok ma kwan jopuonje skul ma Moi Nyatike mane sejwang' ne osegore piny e piny maduong' mag 2025 ne jopuonje 2 mantie kod mean grade mar B- duoko ma okelo geno. 2025 KCSE we got 3 students who are going to the university
2 B minus and 1 C plus. No E was in our school. This year, Form 4s, Ginji 77. Igani na yudo min mara bere business studies na yombo to mano aneno pod tin na mabe no chwanya be adwani igani akete min mara paga chiel ma adaen shwani nyathi ka nyathi oyudo A plane or A minus wach mag B adariembo oko koro akwayo joma chalo Tomo Dege Ochila yako ginge sikundi ogekiae giwe bono sikundi Tom Odege. He sponsored students last year. Kunde manye kwa na Nyatike constituency mokalo, Moi Nyatike is among them. And over the same, I want to appreciate the new principal. Dog piny mag sikunde madongo osetudi kod gik mathoth ma oting'o ywak e kind jokanyo mag board kaachiel kod jopuonje matiyo kod yedhe mamero ji kaachiel kod midhiero mamoko. P is our main problem. Makonya yudo ngat moro ma nyalo konyowa either in tapping water from the river kata kunyonwa borehole ka to P bro konyowa nyithindo boga bede school throughout ma ok dhi oko. Mar ariyo is about electricity. No ngad stima waka, no ngadi. Masani Moi Nyatike tiyo mana kod token michulo pile pile. It is very expensive ok ber. Well wishers kanya biro skundwa ka okonywa restore stima bill man ka en gimoro 450 about chiel marwa ni opore nyithindo wuok sama gihero gi sneak out sama gihero okinyi godhiambo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Wadonjo mabeyo jopiny kod joala jolupo manyandi